mar LTN kamora mintiere machiegni chenro mar Kuku mar Wach mabiro ni tok weche manyien. Odiochieng' ma kawuono antiere koda nyadendi Michelle Awuor mabende wuok e kambi mong'ere kaka Crop Nutrition Laboratory Services. Ka bende odiochieng' ma kawuono biro twake kotenore koda ber mar pimo lowo. Kaponi in japur inoko kanyo, en ber mane manyalo yudo ka ipimo lowo? Michelle biro lerono matut kotenore koda okenge makamago. Nyadendi Michelle machiegni news odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kwacha kayanga joluo pakre ginyalo mana nyisowa ni inyakuro. Anya ugenya. Erokamano Michelle. Koro odiochieng' ma kawuono wadwa toke kotenore koda ber mar pimo lowo. Okwongo mondo inyalo na leronwa ni kambi mar Crop Nutrition Laboratory Services utimo. Crop Nutrition Laboratory Services en kambi ma osebedo e Kenya kae higa mathoth to kendo jali maslahi ma jopurwa. Crop Nutrition en kambi ma ong'ere kabisa kaka kambi ma pimo lowo. Bondo watim ka wakomo to wakomo e way ma dwarore kendo maber kabisa ma andamana gi technology manyien mantiere sani e agriculture. Makoro nyisore ni crop nuts gimutimo en pimo lowo kalore koda teknolojia manyasani. Yes. Koro en ber mane kaka pimo lowo, ber mane ma japur nyalo yudo kopimo lowo? Kipimo lowo ing'eyo gima ntiere lowo kata kabla inyiew fertilizer. Koro kipimo lowo bong'eyo ni loba ni ntiere kaka dwaro fertilizer to ntiere fertilizer midwaro no idware e kiwango marom nade. Koro kipimo lowo ibo yudo ni atini lowo seche moko ok dwar fertilizer. Koro ibo yudo ni i cut cost mar nyiew fertilizer cha. Koro yudo ni isewo pesa gi moko ma dhi fertilizer itimo godo nini shughuli moro. Manyisre nitie lobe moko mok dwar na mbolea. Ntiere lobe moko mok dwar mbolea tiyudo ni jopurwa kendo ma jopurwa nyiew fertilizer kakete e lowo to ok dwar seche moko. Makoro nitie ber mar kata na pimo lowo. Ber ma pimo lowo koro kaka ma nyiew fertilizer no bo cut cost ma fertilizer. Koro pesa ma di nyiew go fertilizer no inyatimo godo tich moko nono. Koro okenge mage ma bende ujiwo godo joluo kata na jogo eko ma bende pitho mar mondo mi otem lobgi? Udhi irgi koso gin magimanyu? Wan gi jomiluongo ni field agents. Kaka korwa kono wan gi field agents Kisumu, Siaya gi Homa Bay. Koro inya tiyo gi field agents wagi kata inya kawo lowo, wanya ng'isi kaka inya kawo lowo tiyome laboratory. Koro it's like sample, ng'ato kawo lowo to te okelonu tupimo. Uchajo gi pesa ni? Chajo lowo en 2,500. To kinya compare cost ma ibo pimo godo lowo gi benefits mibo yudo ka ipimo godo lowo. Yes. Nikech okenge matemo ng'iyo kaponi ukawo lowo samoro an gi lopa moro kata mana ni Kisumu. Taka kata na sample matis tabiro apimo kodo. En ber mane bende uchiwone kata na jopur advices mar lobgi kata na contents moyudre lobgi. Koro kiseomo lowo bondo opimni e lab, wabong'isi contents malo in terms of nutrient content. Wabong'isi content malo in terms of achni pH, kech mar lowo. Koro kwase yudo findings kaka lowo bichal ni, wabomi recommendation. Wabong'isi ni tigi fertilizer ni, to tigi fertilizer ni. Tigi input, a different input, gi input mitiyo godo pile cha. Koro en a clear guide. En a clear guide to farming. Igolo guesswork moro ma wang'iyo godo ni manejo kerewa grandfathers wotiyo godo chon. Koro watemo golo guesswork. Nkech yudo ni a farmer dhi agrovet nyo DAP. Tiyudo ni maybe kata lobe no seche moko kihitaji DAP, hitaji fertilizer ma different kaka NPK. Koro kiomo lobi bondo opim, wabong'iyo lobi no ni contents ge chal nade. To kwaseneno contents mek lowo, wami recommendations mabo ifadhiana gi mimea midhi komocha. Kambi mar crop nuts, ere kaka uchopo ne dwach jopur? How do you reach your farmers? Kama farmers mantiere koro wenge mapacho kaini. Uyudoru nade? Wan gi field agents, inya gochonwa e namba wa mar office, alafu wasainia field agent. Koro a field agent ni mibo wasiliana godo, alafu bong'eyo ubo reach into an agreement kaka lobo chope lab. Crop nuts be untiere mbui
Kaka samoro nyalo yudo samoro nitie mana japur man sea mapok winjo crop nuts. Samoro duchi makawuone mo winjo ni nitie kami mar crop nuts. Buntiere kata ne mbui mar mondo mi yudo yo mapiyo. Mbui kapo ni une any social media platform. One social media platform ilongo ani cropnuts_ag, one Twitter, one YouTube. Yes. Meaning une social media te. One social media te. Kapo ni kama japur nitie kama sea to ka kama samples go to tero ne agents magu. Kambi nitie kono kama agents go timo soil testing sea kono kosnyaka bibi Nairobi. Soil testing wanyaka time lab. Lab ntiere Nairobi. Wangi analyst ma ntiere lab, ma soil testing ka ome lab. Before ome lab, it's a lab process. Koro nyaka team each and every process a lab. Okwa team gi okukujo. Koro yomoge lab, alafu kose team a lab within 7 working days. Waoro ne jopur results back. To before waoro gin kesh results wadhi oro through email. Koro before our results ge wabo oro negi SMS notification ma notify gini waseti yoko analysis to results obedo sent through the email. Koro genya chudo ichulo gi M-Pesa wangi pay bill number. Uchulo jopur chulo mondi oka utimo testing. Jopur chulo mondi eka watimo testing bondo kikwa delay gi results kose yudo matokeo kikwa delay gi. Wamigi immediately kantere recommendations ma wamiyogi gichak timo chon before gikom. Tere kaka ng'ato ng'eni agents mantie kramna sia Kisumu wuoke kambi mar crop nuts. Wan gi tag agents wa ong'ere giboji introduce kaka daktari wa udogo agents kata crop nuts agents. To mano boyudo ka seche moko japuro gochonwa ni odwaro ni soil testing lobe mondo be tested. Koro abo assign an agent. Koro kata before or reach out to the agent, wabo miyo agent number japur. Koro agent abo approach japur mokwongo. Makoro crop nuts gimutimo kende en mana pimulo. Wapimolo kende. Pimolo kende mupimo. Mape kada mana things like advices magotimo kaka part time. Magotimo kama koro kaka after service. Yeno kise pimolo, ntiere koro after service, ntiere gik moko kendo ma nyadware. Koro kanyo be wa offer advisory services. Na ka advice buchi wombolna mane beni japur tiyogo moko nyal tiyogo do. Yes. Koro gigite gimora mora ma japuro nego tigodo bo tegemea gi kaka lobe no yudre. Koro aka lobe no yudre ka wabo provide advice ni onego tigi kata ka gimbolea no to tiyo gi mbolea go e rate machal nade. Gachire ni seche moko watiyo gi mbolea e rate mathoth manya umiza low kata manya umiza cham. Lakini from the kwase pimolo to wangisi ni itigo do e kiwango marom nade. Inga Michelle nango mitime crop nuts. Nasomo agriculture koro an agronomist with in crop nuts. Makoro imbe ipimolo kose imbe an koro kapimlo wan koro wagiwanjo ma offer advice seche makoro lo se pimbo angeni lo chal nade koro wan what take it from there wa offer advice to the farmers kako nego gitim bondo giyud yuto maber. Nikech ngome na achoka mano ata mukata mnangeni samoro kata japur moro ntie kata mna hero askuna ni kuoyo ntie rang'iny mage types mag soil ng'eny. Nyalo na nyiso matin. Types mag soil ng'eny inyayudo clay soil, inyayudo sandy soil, inyayudo loam soil. Soils opogrete. To kaka inyayuto gi soil min godo be opogre. In kaka jalony mag weche mag lobe. Wawatho ni sandy soil, kuoyo binyalo pidhe any crop. Inyalo pidho any crop mana ko aseng'eyo ni kuoyo no en gi content marom nade. To alafu kuoyo be pod inya pithe to after ko asemi recommendations. Wanyangisi ni tim magi ma kata kikitim magi ma bonde ibedi ginini ipur maber. Makoro in kaluore kaka in Michelle lo mane maber ma ng'ato nyalo pithe. Okinya wacho kanyacho ni lo mtiere maber kata mok maber. Inya pithe lo mora lakini tegemea gi practices ka mitimo at the farm level. Nikech gimome nacho kama ne yudo ka kuonde mipidhe mchele samoro gin gi lo mopogre ntie kuonde mipidhe bando ma samoro kata mna achni ka ahero their main
crop magipidho kono en mchele. Nyalo ni ahero kata mana Nairobi ka mchele ok nyal pidhe. Ang'o miyo? Ngeni crops ntiere gi different demands, gi different gik gidwaro opogre, alafu gika ikuza gibe opogre. Koro iyudo ni kaka ahero gitimo mchele nikech it's a black cotton soil to onyalo hold pi mang'eny. Emomiyo iyudo ni kanyo ma ikuza mchele. To kinya wacho ni kanyo kende minyakuza mchele. Inyakuza mchele kumora mora so long as you set the environment bondo grow mchele. Koro it's all about kaka iset practices mitime farm kapo kin dala kujo. Practices go emanyalo miyo ipur maber. Erikona nyan Michelle ne janen mar LTN wakoyo matin kata kamano kikidhi mabor nikech kona duogo e okang' mar ariyo. Michelle pod biro medo nyisowa ber mar pith ahinya ne okenge mag pimo lo. Kikidhi mabor. Mora mintiere machiegni okang' mar ariyo kapono kiriwori kodwa maindien chenro mar Kuku mar Wach ka bende odiochieng' ma kawuono antiere koda nyadendi Michelle Awuor mabende wuok e kambi mar Crop Nutrition Laboratory Services mabende onyisowa ber mar pimo lo ahinya ne jopur kapok ikomo. Nego bedni ing'eyo ni lo mane manego bedni tiyo godo manero kapok ikomo kaachiel koda lobno ero okenge mabende entiere godo. Machiegni ahinya e studio odiochieng' ma kawuono Michelle machiegni okang' mar ariyo. Koro ka wadhi nyime koda chenro makamendi ponono ni an kaka Sharon aonge koda puodho nikech antiere buore Nairobi kaendi. Tadwa pitho nikech tita neno kaka ka ji pitho e gunde. Lo mane nyalo bana nyisa ni mondo ati godo. Rang'iny mar lo mane? Sharon inya kawo lo mora mora tiyo mo e lab. Lo mora mora inya tiyo godo so long as ineno ni at ing'eyo composition mar lobno, ting'eyo ni after kin gi lobno wanyanyisi koro inputs kata fertilizers ka minya tiyo godo. Koro anyanyisi ni nya tiyo gi lo mora mora lakini botegemea kaka imbe iwuon kaka injapur i-treat lono kaka i-manage loma ikaw midwa puro godo no. Mapith inyalo timo na gi lo mora mora? Inya timo gi lo mora mora lakini ng'eni ok en all about lo. Farming kata pur ntiere gik moko mebe inya onego ing'i kaka inya ng'iyo irrigation, inya ng'iyo pest management. Koro ok en all about lo lakini koro farming inyalo ng'iyo gi gik moko be mang'eny. Gima na penjo kamano nikech iyudo ni e gwenge moko e pacho kaendi pith dhi nyime makare to gwenge moko bende otwach kaka Turkana pok awinjo ga pith mora mora ramna cham mawuok kono manyalo konyorego. Wang'e ni Rift Valley gigolo bando, Kisumu wang'e ni Ahero gigolo mchele. Nang'o miyo ni places kata mna kuonde kaka Turkana lobgi ok gol any product kata mna chiemo mora mora? Koro ntiere lobe moko be kaka enena hali mar lo ido ni lo moko ntiere gi chumvi mang'eny ma ok inya pitho godo. Ma kipitho go the moment miketa kodhi ni to wang'. Koro lobe tegemea gi nature. Ntiere lobe moko kamano kaka gintiere ido ni gin gi chumvi mang'eny, ido ni seche moko ok ginya sustain kata ido ni onge enena sandy makoro kata kitiyo gi fertilizers ido ni tiyo gi fertilizers mang'eny to leach dia okote. Koro lo inyo mana kaka wache no ido ni seche moko en gi chumvi mang'eny ma okonya sustain a crop. Koro wacho ni ng'ato kata mna ada pidho bando lo maber en lo man gi ang'o? Lo maber ok inya wacho kata ni en gi lo mantiere gang'owa lakini ing'iyo kaka kata dala Ugenya kucho kwarwa timo okomo oduma lakini en a red soil. Tido ni red soil en gi characteristic ma bedo acidic. Koro ido ni bondi counter acidic mara a red soil inya tiyo go gi miluongo ni lime bondo o acidic ma soil ni to an optimum level.
Koro it's all about management of the soil. Mondi onego I understand soil kaka ntiere mondi before kata ikom. Manyiso ni jopur nyaka ng'eni lowo mane mopithe. Nyaka ng'eni lowo mane mopithe. Koro the moment ming'eni lowo mane mipithe ibo ng'eyo kaka I manage lowo pino. Ne jogo eko ma bende utemo negi kata mana lobe maggi. Bende giduogo kaka mana yiru mar nyiso ni po nono ni logo kata mana kata testing no konyogi makoro crops gitimo maber. Waseyudo success stories mang'eny inyayudo gi e social media pages wa ma farmers duogo gonwa erokamano ni no wakonyogi nikech advice manwamiyogi ne gineno kotiyo nikech advice ginwamiyogi kwa wase understand kaka lopgi ne chal mondi. Koro success stories ginyayudo e social media. Yes. Gima ng'ene kor gwenge ma pacho kaendi jopur ahinya girito ga ndalo mag koth. Kaka ndalo mag koth matin gin ndalo mag koth moko maboyo gi. Koro akeni in kaka agronomist ma bende wuok e kambi mar crop nuts. Gin ga advice mage mumiyo ga jopur nikech ang'eni nitie puothe moko mopur ga minga kapod girito koth. Samoro ndalo oro gineno ni chieng' ng'eny. Akeni gin okenge mage ma bende umiyo godo jopur mar neno ni puothe odong kar. Crop nuts wa advice jopur ni ka inyapimo lobby kata after 3 years. Okochuno ni pim lobby after every harvest. After 3 years kiseneno composition ma lobby cha alafu calculate ni recommendations ko alafu wang'isi kaka manage soil inyatiyo gi lobby no kaka ntiere bondi pur godo for at least 3 years then ing'eni gimikete lo en gima crop di golo. Koro idoni kata kiketo fertilizer sani seche ma ikeyo cha crop owuok gi fertilizer moro. Koro idoni lopi kendo composition ne o change. Lakini nyatiyo go kamano nyaka kendo after 2 to 3 years iyomo kendo lopi alafu ing'iyo ni kendo koro composition ne ni chal nade. Alafu kendo walk with you through your journey no wang'isi kendo kaka itim. Koro ok en gima inyatimo ni timo after every harvest inyatime after 2 to 3 years. Nikitisa chober ni jopur puodho kendo gibiro e social media pages mag paku. Koro nyaka bed rach moro challenges rana ng'ikruok ma bende uyudo kaka crop nuts. Challenges ng'eni seche moko inyanyiso japur ni otim kama to en ong'iyo gi traditional ways ge motimo godo ka. Koro okodwa implement giming'ise. Koro ng'eni iyudo challenge, iyudo conflict. Ing'ise no tim kama to ong'iyo gi timo kamae. Koro iyudo tek bondo itigi kolemani. Tiyudo ka japur ma oyie ni wuoth kode e nini mar puro ni to oyudo yuto maber. Ne jogo eko ma onge social media kata na jogo eko ma bende poko wawinjo kata na crop nuts. Bende jo crop nuts na jotije mag be uchopo kata ni dendni mag limo puothe. Walimo puothe ma kata koro watemo gi ka wanya yudo gi through Lolwe TV ni. Lakini walimo puothe as much as we can. Sani eri kata mna jalero manini sani to de gom kata mna chiu tich mitimo kaka agronomist. Yalo mna ng'isowa ni en ang'o manego bed ni otim mar mondo mi obed agronomist. Inyachako gi this school isomo agriculture. Kise somo agriculture ti ibo understand crop gi diseases gi soil te. Koro ng'eni kise understand gi te to koro inyang'eyo kaka inyalo advice japur. Mano to osomo agriculture kowuok kanye kowuok e secondary. Onyatime chaka gi secondary alafu obire diploma university level. Alafu ng'eni okeno somo kende experience be kise wuok somo koro be kitiyo gi jopur gi. Koro ng'eni gain much experience ki dhi along the way. Ma in dwaro mari na kata na passion na ntiere weche mag pur. Weche mara ne ana gi passion ma weche mag pur. Nikitinde kaka samoro kata na kanya tidongo wacho ne adabedo kata mana adabedo pilot, adabedo kata mana japuonj. To ka jidongo to samoro gik moko dhiga komok gichan. Kani dongo ni dabedo ang'o? Kana dongo na dabedo daktari. Lakini along the way weche nogwenyre alafu ayudo interest gi weche meg pur. Michelle Kwatieko, wachni mogik ne jalero mar retien maneni. Ana anyalo mana aja jopur ni wa soil test, wapim lobwa. Nikech kwa pimo lob to wabo save on
cost mek wabo save on pesa manyo fertilizer tiyudo ni be kipimo lobi to lobi bedo healthy kata mimea mi ikomuka iyudo ni gin healthy ok bima ibodo ni gin healthy to tuoche ma make tuoche mama ko kata mana crops mama ko crops giyudo na tini bo reduce agero kama na nya kuom puonj makare mabe ni chiwo ne joneno mar LTN ahinya nyane jopur ko tenre koda weche kata na okenge mag pimolo Neno mar LTN gimanero bende makela hegiko mar chenro nieri ageno ne iyudo puonj kowuok Michelle Awuor ma bende wuok e kambi mar crop nuts manero ko tenre koda okenge kachiel koda ber mag pimolo kokamano nyakwarom kendo e chenro mamoro ibed koda thuolo makare oritiuru masani